080 Jodak achiel gosiepe mar bungu ma Oloolua mantiere kaunti ma Kajiado mano kotelnegi kod seneta margi odiechieng' ma kawuono obago ng'anyo ka gikwedo gima giwacho ni jaket mwandu moro mapok oyangi ma bende dwaro yako bath bungu no mohew eka 50. Jodak go koro dwaro ni mondo oduol mochung'ne bungu mano KFS kachiel gi migawo mochung'ne bunge galwora ochung chenro mar timo gedo e bungu no ka nyaka sani nitiere chenro mar gero chiel e bungu no. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Kotelnegi gi seneta ma Kajiado Lenku Olekanar, Jodak achiel gi osiepe mar bungu ma Oloolua wacho ni ok gibiyie mondo bungu ma Oloolua oyake. Kama serikali inaona ya kwamba si vyema kuwa na forest kama hii ikuja katika community, maana sisi ndio tumetoa forest hii iweze kuwepo, iweze kusaidia wananchi wa Kajiado North na wa Kajiado kwa jumla. Lakini mambo kama haya ambayo uvamizi kama huu ambayo tunaona kila wakati ikienda mbele, fence baada ya fence. Kajiado North tumeachiwa mto moja tu ambaye ni permanent, inaitwa Bagazi. Mkiruhusu iendelee, hakuna Bagazi itakuwa in another 10 years. I think it's really important to everybody who lives here and uses the forest in whichever way they do. This is our lungs. This is our lungs and our water. It's masingira yetu. Yes. Seneta Makajiado wacho ni bath bungu no mohew eka 50 idwaro yake. Kanyaka sani chenro mar gero kor ote bungu no osbedo kadhi nyime. They want to purport that this piece of land of almost 50 acres belongs to Child International Welfare. We don't know what this. It's just a small group that has been put in place to hide behind so many other people. Jodak achiel gi osiepe ma Oloolua wacho ni gisebedo ka gitimo nonro mar yango nyinge jaket mwandu no kendo nyinge osebed ka iwilo kinde ka kinde. They came with a name called Child Welfare Society. Now they have changed to this. To Child International. Yeah, to Child International. And when we do the search for the land, there is no documentation of any sort of kind of that stuff. Lenku mano chiune yuak gi Jodak wacho no biro pedho yuak makamano e nyimod bura mar Senate mondo duol mar KFS kachiel gi migawo mochung'ne bungu gi alwora ochiw ler e wi chenro makamano. We want to know from the CS of Forests, of Environment, from the Kenya Forest Service, what is this? I have received this petition so that I will ask in Parliament, in Senate, what is this kind of intruders who are coming to interfere with the environment of Kajiado. And I want to tell these people who are making a perimeter wall here, we already have the documentation ready, being ready to be questioned as to why you are coming to interfere with such kind of a plan. Jodak gomedo ni bungu no poko keti e oboke ni dwaro use kendo nge chenro mar kawo pacho ganda kotende gi uso mare. How did they get a title deed in a gazetted forest? If this is a sure document that KFS and the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry knows, then they should respect this document. Jodak osiepe ma Oloolua chiwo siem ne contractor mano chiwne orak makamano mar chungo gedo no kendo ne gipidho yiene mtaro mano sekunya kaka ranyisi marito alwora. Bedo achiel kuom bunge matin modong' e kaunti ma Nairobi, bungu mar Oloolua osebedo ka kale chetnade mathoth kamoting'o ng'ado yiende kinde ka kinde. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend migawo mar lweny Aden Duale osiro